Jakom duond bura mar ODM Gladys Wanga oyango ni gin kod tich matek mar tego chamano kendo gidhi romo gi jokanyo kawuono e gwenge mag Nyakach ma twak ewi wachno. Bende gitielo ni gikwedo okang' mamalo paro mar chik manochwal ewi medo higni 2 ewi higni 5 mag telo mar piny Kenya, ka giwacho ni mano gima ok chieng' owinjore tujne kendo podhne. Ewi mano gilero ni giikore ne yiero margi madhialo e yo makende higni 20 mar ODM magisetieko nyaka ne chak chamano. Kaka chama waikore ne yiero mar grassroots ma National Elections Coordinating Committee dikelo motelnegi Awita Emily bro chiwo timetable mar kaka elections go bro timore. Watieko ni wadwa wuothe counties ma Kenya kate kwa ikore ne nyasi maratipo mar celebrate ni ODM ochopo higni 20. We support the position taken by the party on the ongoing debate triggered by the proposed amendment to the Constitution to extend the term limit of the holder of the office of the President and other elected leaders from the current 5 to 7 years. This is an ambiguous, virulent, and unacceptable thought which should not be allowed to see the light of day, especially bearing in mind that Kenyans are dealing with a myriad of issues, including cost of living, health care. We are looking at very many things that affect the lives of the people, food security. Yet one Senator Cherargei wakes up and